mar Kenya sani, wawuoye wach independence of these three arms of the government, but adieri makende ne nitie interference from the executive. Matine nitie jomoko ma gin gi feel kada gin gi paro ne gin they are above the law. Koro ka wanyalo yudo justice e piny e court maduong' ma oko. Matine ng'ata ma biro kada mana police minyiso ne the abduct ng'ato. Biro bedo gi luoro nikech ong'ene kata mana jatende magolo this instruction, magolo this command, nyalo kawo responsibility. Koro ma biro konyowa mondo kata mana the victims of these police abductions, enforced disappearance, kata nek mwasebedo kwa nenogi. Ginyalo yudo justice. Nikech gima joge dwaro moloyo en justice. Justice ma en breadwinner onege. To angoma be wan kata mana gi chenro king'iyo sirkal ma Kenya ne be wan kata mana gi the government fund ma ka gimoro aina ni otimore wawuonde ne ng'ato aina ni otho to familia mare ng'ama kawo majukumu mar familia nikech ng'ani otho mane ok onego bed notho kata ng'ani no bedo tortured ma owito pache ma kata tich manotiyo ng'ani koro ok nyal tiyo ere justice. Koro wan ka wanyalo yudo ratiro e ICC nikech nitie general feeling ne the current system nitie interference called some kind of compromise. Kata waneno wasaneno ka do golo orders, so these orders are being disobeyed. Koro ka wanyalo yudo gini e do maduong' piny mangima to nyalo konyo mondo mi even in future ng'ato moketi a position of leadership ong'ene ati we are all equal, we are all under the rule of law. Koro obro kelo luoro e migapo mopogore mag sirkal. Ng'ato ka ng'ato biro ng'ene kitimo gima kama pok yudo ratiro e Kenya ka nitie ICC, nitie African Court of Justice, nitie East Africa Court of Justice, kata mana sani nitie case machielo be mano bedo filed gi jo civil society East African Court of Justice. Nikech nitie luoro ne ati Kenya ka ibiro gol court order. Ne waneno kata mana acting aji ibiro yudo ka ok odhi e court, ibiro yudo kata mana mbaka ma owacho ne koro tuwe ng'ama dhi make, but wang'eyo ne ati gini kokoro okadho kiwango ma entie sani to jogi biro bedo gi luoro ndalo mabiro mar timo gimoro aina. Kendo the victims dhiro justice. Kane en joma notho wadwaro compensation. Wadwa ng'ene to familia ne ng'ama kawo tinggi. To ka gin joma ne kata ok otho no inygi gibedo tortured. Ng'ama kawo ngimagi nikech ng'ato no we tije, ok onyal tiyo tije. Sirkal